Jofwambo oriwore kod familia kanyakla kod jotelo mamoko gi jopiny e nyasi mar ik mar jalendo mosenindo Festus Amimo. Ik ma kamano timore e dalane mantiere Awasi kendo yuore gi jodito mopogore opogore koriwo koda ka ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga e kind jotelo mamoko. Wawinj ane gima dhi nyime gi e thuoloni. Jodalawa, Nyasaye ber to seche duto to dhano e dhano be ber samoro to samoro rach kendo en be mane ang'owa e kaka koro waneno ka gichandowa kacha. O kuom mano abiro kawo thuolo matin kabisa. An iluonga ni George Godwin Sotieno, aja Ringa Kojwach, kata an wuod Ringa Kojwach. An ema ne an chairperson mar loso nyasi mar Amimo mane tayo Nairobi kendo tayo dala ka. Joma nie dier ng'eya gi te ne wan godo e komiti mane tayo nyasi mar owadwa Festus Amimo. Koro ne watemo kabisa to nikech saa chuok, koso amiu gi wach nying gi. Aya to nikech saa chuok, akwayo mana ni wabiro mana goyo erokamano. Nikech kama dhano nitie, gimoro nyaka timre maber to gimoro be nyaka timre ang'owa marach. Koro ma watimo maber to bende wagoyo erokamano. To ma ok watimo maber to bende wakwayo mana timru nade ung'wonwa. Omiyo e mbele ka awacho mana ji adek. Owadwa VOJ ne wan gi executive committee, jogi natamo nindo jokama. Ma kata ka dipo nono ni jaduong' nolal kata chiegi nolal ni to ing'won-na nikech ne gir Amimo ni tek ma kane ok anyal tamogi nindo ne ok odhi timore. Dr. Popa nika natamogi nindo nyaka gir Amimo ni timre. Anji Izia, Alan Obiero to nwaketo dak korga Amimo ka. Nwanyiso ni kowuok ma gimoro okethore to gik moko ok dhi kare. Jay Bonyo ne ndiko ma every time nyaka saa abiriyo otieno wabedo gi online meeting. Isetieke pok atieke, ilose kare olosore kare. Omiyo namor gi team na ni gitiyo matek e saa mowinjore kaka nwadwa ni wako owadwa gi nyadhi ma nyicha en janyadhi ma gik moko dhi kare. O aduoko erokamano kijumla nikech ji ng'eny. From MCAs magwa, MPs magwa, governors magwa, senators, nyaka gi PS, nyaka gi CSS, waduoko nu erokamano, jokanisa, jofwambo, gi ng'ato ang'ata manoriwore e kopo mar Festus Amimo, waduoko nu erokamano maduong' ahinya. Wakwayo mana ni umed kelo kwe, nikech wan kaka komiti mor wabiro mana bedo kosenyuma Amimo e bur mwang'iyo ni gik moko ni kare. Omiyo amedo mana kwayo kwe maru, dang' akosi madamba bende ne ni ka ofuanu no awuotho kode notaya wach Amimo ni. Ero uru kamano, Nyasaye obed kodu. Okay, opak Yesu. Opak Yesu. Wasetieko an tija orumo gi ka. E nyasi ma kawuono ni, tija orumo gi ka. Abro hand over the microphone to somebody else. We acknowledge the presence of other groups mane gin osiepe Festus Amimo ma wasekuodho wach moro ka ibiro migi thuolo bang'e. Jojumuiya kanisa mane Festus leme ma Nairobi gi osiepe motene, neighbors meke gi jo Njiko alumni te biro yudo thuolo mar wuoyo. Koro anto tija orumo gi kanyo.